Kawadhi manire ruog Jochiw thieth ma clinical officers e pachoka mano KUCO ochaka yanga ng'anyo margi kawuono to krem piny owacho kod ten migawo mar thieth twak kodgi ewi yore mag teko kata tieko midhiero magikadhe. Ma biro tok chiwo notice mar ng'anyo mar ndalo 21. Karo kod jakom mar riwruogno Peterson Wachira onge duoko moro amora magiseyudo kata bang' chiwo notice mar ng'anyo kachiel kuom dwachgi en medo kwan jochiw thieth ma clinical officers kod ndikogi e yo mogirore. Dwachgi maduong' en mondo piny owacho ten migawo mar thieth kachiel kod riwruok mar governors ochuok koggi e winjruok mane gichope gino mabiro kelo yot e tieko chandruok. Union. We gave a notice and explicitly we actually urged the government that they should be able to resolve within the 21 days, and that is why we gave 3 weeks. Or after 7 days of giving the notice, realizing they had not done anything. The county governments were supposed to employ more clinical officers as per the staffing norms and standards from the current 8,000 that we have, according to the Ministry of Health documents. For us to be able to implement UHC, we required 24,000 clinical officers. And they were supposed to employ so that patients do not have to have the long waiting times. We do not have to misdiagnose them. We are asking these county governments, the COG, Honorable Duale, to just sign the CBA, implement the various return to work agreements with the various county government, and specifically in Nairobi, they have a hub is leadership. So we want to ask Governor Sakaja to intervene and ensure that what we agree today and sign, at least show goodwill. Out of 5 things, implement 1. Sisi kama maafisa tabibu, kama vile nilisema jana, tuko tayari kusuruhisha matatizo yaliyopo wakati wowote ambao tutaitwa kwenye meza. Haiwezi chukua hata zaidi ya dakika 30 kumaliza matatizo ambayo yako. Ramogi wakawa yueyo chenro en maro imore kata kamano kidhi mabor weche manyien moko pod waikoni.